Kamati moriwo mag piny owacho motenore kod weche uchumi IBEC ma ichwe kom kod jalup jatend piny Kithure Kindiki ogolo chik ne migawo mar omenda mondo mi ochiw silings bilion 2 mabiro tayo chenro mar konyruok manono e yor nyuol ne mine kuonde thieth mag level 2 kod 3 mag piny owacho e Kenya mangima. Okang' ma bende gigoyo mageno tego chenro mag thieth e kinde ma piny owacho bero chenro mage e sekta no. IBEC bende oyango kenge mag gisegoyo weche mag thieth ne uganda duto mano UHC kar bedo ni moko kuom jo Kenya osebedo ka goyo kendo seyo chenro no kuonde thieth ma ok tin ne 1287 ma itayo kod piny owacho mag counties omi chik mondo mi ochwal nonro makare mag account mag bengi mondo mi ochul gi gopegi mantiere. Migawo mar thieth kod bende oyango ni kwayo mibiro keto maonge oboke moteno gi makare ibo ket tenge. From 7 million in NHIF to now 29.4 million Kenyans. We are moving towards universality. If we can keep on increasing that space into 40 million, then truly we can say we have a universal healthcare program. Both health and finance, to provide us with accurate, verifiable details for over 1,287 health facilities immediately. We want to clear these payments by the end of this month. The holding of hay or livestock feed within the county be given priority for offtake by the national government, because that will also inject some liquidity